Dwe mar adek higa ka higa piny ngima hingo dwe mar endometriosis. En tuo ma bende osebedo ka chando mine kuom higni mang'eny mokalo. Bende en tuo ma kokong'i maber to nyalo kelo chandruok. Ka po nono ni ng'ato nitiere kod ranyisi mag endometriosis, onyalo bedo kod kwe, ok onyal bedo kod kwe e kit ngimane, kendo kata thuolone mar bedo kod nyithindo nyalo bedo matin mokalo. Emomiyo odiechieng' ma kawuono amor mokalo ni wantiere kod Dr. Ngeche e studio, ma bende en jalony mokalo e weche mag mine. Abo kawo thuoloni mondo mi arwake, kaeto bende wantiere kod Endo Warrior manyiso ni en nyadendi ma osebedo kod chandruok mar endometriosis. Ogore kode kendo ngimane dhi maber. Machiegni e penj laktar ka en ngima en mwandu. Mataina Ruth Otieno machiegni. Daktari, kaka watimega katodoko ni ok inwenda ahinya, akawo thuoloni mar rwaki e studio penj laktar e dwe ma wahingo weche mag endometriosis, kendo kaka laktar mar joma mine machiegni. Erokamano. Awachi nyinga, an iluonga ni Dr. Dero Ngech, an daktari molony korka tuoche mag mine. Wasebedo kwa watwako duka kinde ka kinde, kendo amor ka abiro kaka wuono mondo atwak kod nyikwa Ramogi. An Odimbo Nyamonyi, koro amor ahinya. Abro twako duka wuono mondo wane wach endometriosis ne gima thago mine ahinya. Erokamano. Erokamano daktari, amorga mar bedo kodi e studio nikech puonj mimi ogandawa kendo machiegni odiechieng' ma kawuono. Kaeto atiere kod wendo bende, obonyisa nyinge ni nyinge ng'a, en nyakanye, en Endo Warrior wa, obonyisowa kaka osebedo ka ochandre kod thagruok ma wuoyo odiechieng' ma kawuono mar endometriosis. Machiegni nyadadi? An nyinga Mary Diana Mbuya, anyanya kach kadianga modar kajimbo. To an firstborn korwa. To koro shida ni nochako ka nani class 7. To nochandaga lakini nakang'eyo ni ati cramps gima nyalo rami ahinya. Koro an kana chako ne rama ne dokga persistent. Machiegni nyanyakach, an bende nyanyakach, machiegni. Daktari, endometriosis en ang'o? Nikech en dwe ma wahingo kata wadwa ni mondo mi oganda ong'e wach mar endometriosis, wacho ni awareness month. Endometriosis en ang'o? Endometriosis, koro gimiluongo ni endometrioma en gima ofuko nyathi chaeri, en gima ni lining mar ofuko ma nyathi, mineno makoro oket kanyo no. Koro neno mondi kine endometrioma no, lining no. Onego bed e ofuko ma nyathi kanyo. To ka chunga daktari. To ka lining ni, lining mae, mae endometrioma, mani ofuko ma nyathi. To lining ni, ene mochwer ga dama sama ng'ama miyo dhi dwe, dhi malo. Okay, to lining ni, pura wuoye matin nikech en e ko mar wach modwa wuoye kawuono. Endometrioma ni, o respond to hormones. Gine hormones mani del mag miyo ma wuok e ovary kacha. Koro samoro obedo matik, to ka sama dwe obiro to owuok. Koro endometriosis en chopo ni endometrioma, endometriosis lining ni. Koro kendo en koro kar bedo ka en oko mar ofuko ma nyathi. Koro inyalo nwang'e kanyo wi uterus, inyalo nwang'e kata ka en kar dag tong, inyalo nwang'e kata ka en fallopian tube, inyalo nwang'e ka around ka nitie intestines, onya bede gine dhok lichin, inyalo nwang'e kata ka en e odag lach, miluongo ni bladder. To kendo nyalo bedo kamoro amora kata jomoko timo chopo kata ni lungs, kata mane lungs aboyo miyuego kae. Miluongo ni lining no, koro en kama okonego bedie. Koro sama dendi mamiyo respond onego bed gi periods, to kama gintie no obende ochako chwer. Obende ochwer kuonde go te. Koro kosechwer kuonde go te, koro sida bede. Koro kochwer e dhok lichin, tinwang' ka koro dhok lichin koro ok ti maber. Koro inyalo nwang' kidhi oko mang'eny kata okelo constipation. To ka inwang'e ka ni dag olo lach ma olo pi, nwang'e ka koro kar pi bende koro oketho. Koro luwore kama obede, ka ni obiro, aseneno kata joma obedo nyaka e lungs, oboyo gi kae, koro kinyal yweyo. Koro inwang'o ni periodically inwang'o tabu mang'eny, koro in gi rem mang'eny sama onego dhi dwe nikech koro gigo chwer kuonde mopogore opogore. Koro mane endometriosis en lining mar ofuko ma nyathi ni oko
mopogore kama onego bedie ya koro respond hormones kuondego koro kelo tabu. Daktari noko apani dakwa mondo milerno mana matin ko nyalo dhi nyaka e obo kata nyalo bedo nyaka endometriosis kata egg dag tong. Ang'o mana kinyalo lerno matin mokalo, ang'o manyalo miyo lining mar iod nyathi chopo nyaka e obo mochop nyaka endometriosis mochop nyaka e kar dag tong, ka ang'o motimore? Koro gima kelo gini kabisa ok wanyalo wacho ni ong'eyo, but nitie gik mwaparo ni nyalo kele. Achiel kuomgi en ni ka menstrual gik mag remo mag dhi ng'ama miyo dhi malo kar wuok piny to gidok backward, so dongo retrograde. Koro remo nego beni wuok kama donge sama ng'ama miyo ni period to koro ka remo dhi kama to duogo kama oduogo backwards, ochal gima dok reverse. Odok reverse. Mano achiel kuom gimiparo ni nyalo kele. Mar ariyo, koro pare keche remo no nyalo chopo obo. Mar ariyo, iparo ni jomoko nitie ma dendgi cells man kanyogo transform, gilokore koro gichalo kaka endometrioma. Cells mantie oboe chaka to lokore to koro gini gichalo endometrioma kata man kuonde moko. To bende paro ni genetics bende kelo wach kana ne kata mamun kode kata ni kodhi kido to timore. Koro gin paro mang'eny omiyo wadwaro ni kata ka joma miyo sama gin malo koro girwakre ma free dress kech kitweri na matek to in malo tiketo pressure ka ito koro ka to kar mondo remo wuog onyalo dok. Ma en wach ma joma mine onego bed ni ng'eyo kendo winjo maler mokalo. Mano en achiel kuom gigo ma lakteche paro ni nyalo kelo chandruok mar endometriosis. Daktari, nikech wantiere awareness month, abo biro iri bang'e nyanya kach. Nikech wantiere awareness month, okipimwa ni statistics chal nade pacho ka mine kata nyithindo manyiri mantiere kod endometriosis. Endometriosis ni statistics ma very clear ok nyalo bede, but anyalo wacho kalore experience na kaka nene. En common chon no ega ni ntu wazungu kadiri ma chon igni 20 chon ni wacho no ko en Africa kai to tinde tuoni waneno ko bedo mang'eny ka lifestyle osebedo ka change, rwakruok mag ji change, wachal kaka joma ni pinje maloka ka. Koro an kaka nene kuom achiel kuom ji 10 nwang' ni nigi endometriosis 1 out of 10. Ma en gi mang'eny mokalo. Sani ong'eny. Ipimo no kacha ni seche manga to ntiere kod chandruok mar endometriosis kar mondo miremo mar dwe owuogi ka wuok gi piny to odok reverse kata odok chien. Seche modok chien cha daktari odok kanye nikech thoth ni wang'eyo ni en remo monego beni wuok e del kae to seche ma koro lokore modok reverse chien kocha cha odhi kanye kae to ang'o matimore seche modok reverse no. Iwacho no kacha ni bende samoro ka lining ni nitiere kuonde mamoko bende kuonde go chwer. Pimno mana matin mondo mi understand. Koro kosedok backwards koro ineno kaka picha ni nyisi kuonde mentiege kuonde monyalo bede. Gima ko nyiso kaka piny ka nitie dhoklichin molore uterus ni king'iye mbele ka nitie bladder to king'iye backward kocha nitie rectum gi dhoklichin kama jidhigo oko maduong'. Koro kosebedo kanyo to koro obro miyo ombich mire koro gik moko mire okelo reactions scars koro ni gik moko mire amia kabisa. Koro ka mago se mire koro bro kelo symptoms mopogore. Koro okoso scar. Koro bono ni sa monego beni koro ng'ama miyo dhi malo to koro rem ng'eny kabisa nikech koro koro pinye karame kabisa samodhi malo nikech koro gigo ose minore gi dhoklichin kata minore gi tubes gi dag tong gik moko minore ma koro loka gini kumoro achiel ma onge ok inyal differentiate, ok inyal ng'eyo ni mae te uterus to mae gini. Iluongo ni ng'ama miyo sechego kodhi malo en gi sida kata kodwarore ng'ama dhi chuo en rem kata ka wawacho ni ka ochopo e ombich kochopo e dhoklichin to koro bonwang'o ni cho mari
onyalo miyo kata chokro kidhi constipation kata oritate chok idhi cho mang'eny to ka koro mako pinyi omako gine bladder dag lach koro nwang'o ni lach onyalo okuog kata lach nyalo wuok sa kasa koro pinyi ka eno chwakra choka mach na mach ma koro lita ma ndingi gi lita koro ka ina ng'ama onge kwe kata matin. Mama wigin moko kuom ranyisi ma ka ng'ato winjo to nyalo tich ni entiere kod endometriosis. Mondo rem mar period ochakore gi rem mar period ahinya ma en rem ochakore ka period pok ochakore to en rem ma sa in period en go en rem ma nyaka bang period en rem ma en na rem modhi mang'achiel mano en to nitie tuoche moko be kaka mag infection PID be ni rem moko nitie ma be nyalo bedo kata fibroid to gito gin rem minwang'o ni ng'eny gi gin masame gi period ok ka period pok ochakore to bende bang ka period serumo to rem go rumo to mar endometriosis to rumo en ochaki ka period pok obiro to en tie sa period ko liet pas berbel ai kendo bang period podo maki amaka ine nanga manigi rem yonge kwe aduogo iri nyanya kach daktari pimonwa kata ranyisi go ije igni adi? I'm 23 years. Ije igni 23 ni chako bedo kod chandruok ni karang'o to ning'e nade ni nitiere kod chandruok mar endometriosis? Koro shida ni kano chaka nani class 7 lakini ne wakiaga ne endometriosis. Chiengo negi yudo ni an gi shida mar kidney. Koro kadhi period ana weyo ni en shida mar kidney emo nini zime kutana gi nini gi mar period. Koro na madhoga yath lakini kana join college utalii mano nenga 2017 emo koro pain ng'eny kabisa. Last year 2021 emanegi realize 2021 kana the doctor giwacho ni angi growth cervix ne wakiaga nenga endometriosis 2022 kadhi periods ni yudo kadhi periods from January to June kamano moluore koro na wacho gango matima sechego ase tiyogi kienyeji anyiso mama ni kaka periods natera ni akaparka en gima negi wachoga adhi last year February emagi realize nan endometriosis to sano na podi na bleed ga to ne yudo ga ka bleed clots bende koro ne pain no ne tek akanyal tima gimoro inyalo yuda kani in periods anindo piny akanyal chiemo onge gima nyalo timo sano so that en nadiga kamano pain consistently chakre January nyaka June pile dwe mar achiel nyaka dwe mar auchiel daktari en gima timore gi endometriosis wamaka kanyo waduogo bang thuolo machuok nyako Ramogi Ajwang seche mwaduogo tin bendi bedo kod thuolo mar penjo laktar SMS en 239600 Facebook page Ramogi TV #penj laktar kata Facebook page en penj laktar kiki sud kata matin. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda ama kotipo kendo akete mbui kaeto arito oken kayiem ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app kikibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kuongo lande download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono Citizen Digital app en namba 1 e keyo weche manyien. Tij matatu ni ober to tij matatu otek. Wan gi geche 27 we are coming to 30 because wantie gi target mwatimo e higa ka higa. Sagodi rada imekuwa siku mob sana.
Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jobe. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Machiegni kendo page laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu. Opimon wakacha ni nonyalo neno malo kuom dweche 6 chakre January nyaka dwe mar 6 pile pile. Owacho wakacha ni jonyuol ne miye yedhe mag nyaluo mano madho to kata kamano no koyudo konyruok. Daktari edwa ni mondo mi aduoge iri mondo mwange ni kaponono ni ngato neno ranyisi gi kaka ni pimonwa rem mathoth mokalo diere manga mamiyo neno malo seche ma oriwore kod jaode kata jaherane ni wacho kacha ni en periods kata remo mawuok mang'eny kaka nyade ni oleronwa koneno ranyisi gi duto te kachiel kod rem mantiere pinyich nyaka onding ma iwacho ni en rem modhi wang' achiel obiro iri kaka laktar thoth ni utimo pim nango utimo diagnosis nango koro ka ng'amamiyo osebedo gi symptoms miwachogo maduong' ahinya en rem mar periods wachak ni gik ma wawachoga e thieth ni common things oka commonly okadwa complicate mondo kori pare en gima lich anya like ngama bi dwe skyrocket ena kawaida dwe ma kawaida en rem mar periods rem machakore ka periods poko magin mano 90% of endometriosis en rem machakore ka period poko biro to diere period ong'eny to bang period entie mane gima significant endometriosis. Nitie jomoko mabende nyalo bedo gi bleeding mang'eny mondo kik wa confuse nikech bleeding mang'eny biro gi yore mang'eny nitie weche mag hormonal balance osewuoye fibroid osewuoye to gima 90% mag endometriosis en rem mabiro ka ng'ama miyo nigi dhi malo rem kapo piro chakore diere dhi malo kod bang'e mano 90% 9 out of 10 koro common things first then koro moko nyalo bedo luwore gi kaka osebedo advance koro kata kode osechopo i dhoklichin kata osechopo i daglach koro obiro bedo gi symptoms mopogore nyalo bedo gi problems mag dhicho kata problems mag olo pi kata luwore kama entie but gima duong' en rem koro ka ng'ama miyo obiro gi rem ilano to koro nyaka wapim mondo wang'e ni to nitie gik moko bende manyalo kelo gik machal kamago ok en endometriosis kende makelo gik makamago nyalo bedo gi kata tuo maluongo ni PID nyalo kelo gik makamano kata nyalo bedo gi growth gik moko nyalo dongo fuko manyathi be nyalo kelo gik makamago koro nyaka wapim mondo wafweny to en endometriosis mwadil go koso wadil gang'o koro mokwongo wabro ipimi nitie gima luongo ni pima gaina ma kaka daktari ma miye pimi
Koro ka pim kanyo onyalo neno achiel adek moko kaka nowacho ni nyalo bedo gimoro cervix mago wang'iyo to ni chal nade. Koro kwasepimo no waneno kama lit nitie. Aeto nitie diagnosis monyatimo waori e picha. Picha moluongo ni ultrasound. Koro ultrasound nyalo nuang'o moko kata ka en nende nitie cyst ovary maluongo ni endometrioma cyst no, ultrasound nyalo golo mano. Nyalo golo mano. To maluwore gi ultrasound be nitie moro iluongo ni MRI, magnetic resonance imaging. Bende nyalo golo gi. To nyalo neno. To mogik nitie diagnosis miluongo ni laparoscopy. Laparoscopy no en nitie gimoro matin, incision matin iketi kanyo ting'iyo gi kamera. Koro wanene anena kaka wanene kani. Koro nyalo machata endometrioma, ma en ma. Koro ma diagnosis. Koro nyalo kawo small piece titero histology, titero lab to confirm ni mano kod endometriosis. Koro magi diagnosis process. But moduong' moloyo, ji mang'eny ok nyalo access laparoscopy no. Koro maduong' moloyo en gimoluongo ni clinical symptoms mwawacho ka. Index of suspicion en symptom mwawacho ka, weche mwawuoye mokwongo ka. Ni rem kama makapok period chakre, during period and after. Koro aeto koro gi scan go mago available kuonde ma ji nitie. Koro mago wanyalo tiyo go. To ka inyalo dhi binuang' laparoscopy, mano bende bera koro inyalo nwang'o. To ng'eny ji bende biro gi endometrioma cyst. Endometrioma cyst mantie ovary no. Mano scan gola maler. Koro mage yore mwatimo go diagnosis. Seche mosetim diagnosis ubro ng'eyo ni koro ithiedho ang'o ka en endometriosis kata kok en endometriosis. Omiyo kik ng'ato beda dala ni ochich ni tere kod rem. Nawinjo ka nyadendi nowachonwa kata ni thothne nomiye yedhe nyaluo mang'eny kabisa. Samoro wanene ga e yore mopogore daktari. Daher mondo milernwa kaka onego bed ni warito dendwa kapono ni wantiere kod chandruok machal kod magi. Okadwa keto cold water e weche mag yiendewa mag nyoluo. Chon adier yiend nyoluo to nitie maber. Nitie mane joma nosomo yien go, ne nitie mane ikadho ni generation to generation. To e piny masani en piny mar pesa. Ng'ata nyalo wacho ni ong'eyo yath mathiedho gigo to dwaro mana pesa. Koro inwang'o ni yien gi nyalo muonya madho kubni. To ogene kaka konyi. Kech aseneno tuoche mang'eny kata fibroids kata ng'ono. Gima dawach ni ka in gi tuono to dhi ne ng'ama olony. Dhi od thieth gi ng'ama olony mondo onwang' kaka confirm diagnosis mondo nyis kaka di thiedhi. Nikech wan gi thieth ma osebedo proven ni nyalo konyo. Kaka hormone, gini ng'ene linked go hormones. Koro nitie treatment mag hormones minyalo miyi mondo oduok gini piny. Kata mana yath makomo nyo miluongo ni pills. Pills ni komi inyalo wang' koduoko remo no chien. Control hormones. Koro nitie hormones moko mwachiwo kata mag progesterone, moko nitie visane, bende mwami koro control gigo. To nitie koro korach ahinya nyalo timo ni operation, nyalo golo endometrioma cyst go, bende nyalo tim. Koro karach ahinya itimo ni operation magolo gimoro amora, igolo ovaries go clear yote. Koro gin thieth mopogore kalore gi gima in go. Koro kidilei kapod imadho yien nyaluo ma kong'en thiedho ang'o, nikech yien ma watiyo ka ber onego gibed analyze ka wan piny maber ma iluongo ni alternative medicine maber, to idhi analyze inwang'o ni nitie active chemical compound manyalo konyo. Ok wacho ni giricho, but ng'eny yien ma gitiyogo gin yien ma ng'ato para gi wiye mondo nwang'i otungulo moro matin odhi olong' alot. Koro mano adagi. Koro kako thiedhe ibo dwaro complication mang'eny nikech obro kelo infertility. Wabodonjo kanye complications daktari. Aneno tokalo Facebook page Ramogi TV #page laktar aneno kacha nyar pama, erokamana nyar pama. Wacho da kacha ni en bende en endo warrior, erokamana nyar pama. Adhi ya kaka idhino mondo mi imede bedo kod ngima maber. Kata yudo penjo daktari mowuok kuom Ogola Cynthia Tina. Openjo kacha ni bende nyalo kele kod family planning, koso family planning titiyo gatia mar controlling hormones. Family planning ne mathiedhi. Ok ni kele. En ok kele mano wach ni maler. Family planning ne mitiyo ka thiedhi nikech family planning
o miyo hormonal family planning miyo ok ovulate. Koro sama ok ovulate no to dok piny. Ma wacho ni pills kuom thieth mokwongo en pills. Kata nitie moko mag family planning moko mamiyo periods lal ka. Mago gin thieth. Koro family planning ok kel endometriosis. Family planning ok kel tinyalo ti kode thiedhe. Ayudo te machielo mowuok kuom Jamal Sosi kokalo Facebook page Ramogi TV #penj laktar. Owacho kacha ni mosna daktari, openjo kacha ni kaponono ni jaodi nigi endometriosis. Bende tuoni nyalo kelo tuoche mamoko. To bende sano onyalo gamo remo kaponono ni entiere kod endometriosis. Kaito namba 3 owacho kacha to ng'at moriwore gi jatuoni nyalo bedo gi chandruok mora mora. Mano en Dr. Jamal Eli live from Tanzania. Apa, to ipenja penjo mang'eny. Openja deke yachiel daktari. Kiriwori ng'ama mane mogik ne mapar maber. Kiriwori ng'ama ni endometriosis onge sida minwang'o. To ema ni ng'ama miyo ema nwang'o rem mang'eny. Wamake kanyo daktari wabudogo kod penjo gi mondo wayude weche manyien e yo machuok kaeto wadhi nyime. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu wahingo dwe endometriosis en wach ma piny duto te timo emomiyo kaka Ramogi TV ok wanyal dong' chien mondo mi in bende yude konyruok ponono ni nitiere kod chandruok nyomyo kik isud kata matin. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozimba da getinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera arochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika njisa takitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 416 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni nyakwara Ramogi Juang e chenro mar ngoma owake. Teacher Beach, Sukus owake. Sukus Stars versus Loketo, yani ni kama Man U na Arsenal, itakuwa moto juu ya fire. Kwa hivyo kama wewe ni fan wa Sukus Stars, kaa ndani. Kama wewe ni fan wa Loketo, Alusu Mabele na wengine, kaa ndani. Ketemanaka kod Papa Vic. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking.
desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Jatend piny Kenya William Ruto koro kwedo okang' mar puodho jotim here kind chwech machal. Kweth Azimio bende oting'o duondgi. Gimaneno kawuono kwagolo Willis en gima lich, dhano chalo puoyo. Jopiny ma Kisumu yudo thuolo mar chuo wang'gi kuom ringre mosenindo ker Willis Opiyo Otondi. Sani kidhi e referral kanyo opogore kaka ne chon. Osiptal ne loso milion 4 e dwe. Sani osiptal ni kende loso milion 20 e dwe. Nawacho ne ginia, ok adwar pesa, adwa ni mondo uti kode mondo ulos kode osiptal. E report makende kawuono warango kenge ma osego gi gavana ma Homa Bay nyaka ne yiere mohewo dweche 6 mokalo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu wahingo dwe endometriosis, mabende Dr. Ongech ntiere studio kendo pimonwa, oleronwa chandruoge mopogore opogore ma ng'ato nyalo bedo godo. Kata kamano, adiera makende wachonwa kacha ni endometriosis biro ga gi ranyisi kaka piny ich maremo, rem seche ma ng'ato mamiyo bedo e achiel kod jaherane, rem e seche moneno malo kod onding' maremo ma onge kwe kata matin. Mano en adiera makende, makineno ranyisi go kiwinjo gigo tema tek mondo mi ine laktar. Obiro gi ranyisi kaka piny ich maremo, rem seche ma ng'ato mamiyo neno malo kata mobede achiel kod jaherane, rem seche ma oneno malo mano ng'eny mokalo, kaachiel kod rem e onding'e, kaachiel kod piny iye, en rem matamre gi nono. Daktari, kanye mane wantiere, mane adiera man kende kotenore kod endometriosis? Mi wacho no tadier. Mano Mada yiego. Erokamano. Erokamano ahinya daktari. Adwa duogo iri. E seche mane osefweny ni nitiere kod endometriosis, wachonwa kacha ni ne iwinjo ranyisi gi duto te ma daktari opimonwagi, ni madho kubni gi kubni mag yedhe nyaluo kaka ne daktari wache, to wacho ni kanyo ok onego beni wakete maino, onego beni ng'ato dhi e osiptal. Gi lak sechegi, iyudo thieth koso niseyudo thieth michango, intiere kanye kotenore kod weche mag thieth? Sani ayudo thieth nikech na chako gi Visen ka podi pok adhi laparoscopy. Kasetieko Visen for 3 months ema dhi laparoscopy, ema gi discover ni an gi endometriosis. To ne giyudo ni gigo no chama, ne gini intestine, uterus, cervix gi rectum. Koro after the surgery na chako ga tiyo gi Zoladex, mano sindan michuoya i piny ka. Piny ya. Koro ema tiyo godo sani. Ma en sindan michuoyo bang' thuolo marom nade ka thuolo marom nade? Nitie ma an atiyo gi mar after every 3 months ema gichuoya sani. Ma tok dweche adek ka dweche adek idhi tichuoyi sindan. En na sindan mapile ni? Ok anyal wacho ka en mapile, chal maduong'. Ochal maduong' moingo mapile ni. Ong'eny gi rem seche michuoyi go, koso ntiere kaka ichuoyi yath mondo mi kik iwinj rem no? Seche moko biro ga gi rem, lakini at least otimo rem tie matin, ok kabisa, lakini rem podi nitie nikech seche moko awinjo ka onding'a rama to biro gi hot flashes, a sweat seche te. Erokamano ahinya. Wantiere kod Eunice kowuok Nakuru. Hello Eunice, penj laktar. Hello. Machiegni Eunice. Adwa penjo ni endometriosis. Ting'no aduonda Eunice malo kiyie. Hello. Eunice. Yes. Wawinji penj laktar. Apenjo ni ya. Hello. Eunice wawinji? Apenjo ni endometriosis gi ovarian cyst gin gik moko ariyo mopogore koso giromo gi kanyo? Iwacho ni endometriosis gi? Ovarian cyst. Inya thiedhe nang'o? Erokamano ahinya. Ovarian cyst, endometriosis, gin gik mopogore to thieth chalo nang'o? Mane penjo mar Eunice. Koro kaka owacho, thieth mar endometriosis osedhi thieth stages kaka ithiedhe. Ochako gi sandan miluongo gi tablet miluongo ni Visen, mano hormonal. Ok en ma family planning but waluongo ni progesterone. Koro kamano okonyo, to koro dhi i sandan michuoye no,
miluongo ni Zoladex kata mwacho Lupride no en sandan ma kochuoyi to koro idhi menopause ok inwang' period mane gima pok ipenje winjo kowacho ni owinjo hot flashes ngiche ni kochuoyi sandan no to koro oshat ovary koro kuti winjo ni koro ok ovulate that is sako koro ok timre to koro ok wuog koro hormones go ok wuog koro dendi omich koro ngiche ni seche michuoye ka sandan gi giduoke ma koro en odoke menopause temporary menopause mondo system neno gigo koro shrink koro oduon mane gi monyisi ga kae modhi through ema gima sandan mwacho ni chuoye bondage no keloga ma koro mondo ovary kikiti koro kata ka ovarian endometriosis nitie to shrink gimich koro ogino clear mane gima timore nikech nitie endometriosis nitie ma olink kod ovarian endometrioma cyst iwinjo picha chande nyiso entie ovary koro mano en cyst mano ovary to nitie ovary no be nitie cyst ma ok en endometriosis nitie ovarian cyst ma ok endometriosis koro ka en ovarian cyst ma ok endometriosis ineno koro ineno endometriosis mondiki ovary cha mano koro cyst mano iluongo ni ovarian endometrioma koro mano en cyst ma endometriosis ki ingole to chal chocolate en chocolate cyst en gima umre kamae to king'iyo iye to gin blood macha chocolate mano cyst miluongo ovarian endometrioma cyst koro kochuo sandan michuoye no to thine to kotamore wacho no sedhi laparoscopy ma nyisi gani chuo gima matisno koro picha chate koro golo te to inyalo ng'ade igolo endometrioma cyst no to kechi endometriosis en gima stubborn pod kendo nyalo dongo koro ichuoyo sandan michuoyo koro kochuoyo sandan koro ovaries go kuti koro en sani kaka en no tonge koro wuok kaka protesni koro mane kaka serious kaka endometriosis en koro sani en ng'ama miyo ma higni 60 koro en hot flashes mood swing bonya bedo akiani ok en gima yot Ponono nitiere gi penjo moro amora daktari nitiere studio ka you are told go simu e namba minene TV mari kanyo mondo mi ipenja daktari nyathini en jegni 23 igni 25 23 already icho yedhe makete e menopause mondo mi system ne kikti mondo mi endometriosis no oshrink kata omeji ngima ng'at matin ma pod rom kama kosechako chuo sindene gi bende bro bedo kama onyalo bedo kod nyithindo koro abro duoko mano koro yingi weighing scale en gi rem ma 6 months onindo mana piny to sani koro at least neno kowuotho biro ka koro weighing which is the better evil at least onyalo biro sani onyatimo gike moloyo ka iweyo ma kichuoye sandan no ma obeda gi endometriosis to ipenja penjo mar ni sandan gi endometriosis self kende ema kelo nyuol onge infertility complication number 1 mar endometriosis en infertility we ma michuoye ni mondi moro ni berberie onyalo chacho ovary lakini koseweye to ovary nyalo recover to endometriosis to miya ovary gini tubes gi trebo mire mo koro onge gimoro kanyo koro endometriosis number 1 ema kelo infertility koro afadhali chuoye sandan nikech ovary nyalo recover with time kimiye thuolo to kiweyo endometriosis to infertility ma endometriosis kelo ok inyal reverse omiyo otieko ogini fallopian tubes gi go mire maonge kata kaka ditim to bende remotely this ovarian endometrioma cyst osenwang' ni nyalo kelo kata ovarian cancer mano bende nonro osegolo koro ber mondo irescue gi thieth monwang'ono moloyo weyo endometriosis obedie iwinja maber awinji maler daktari nyakwar leya kokalo Facebook page penjo kacha ni sandan mar temporary menopause no ok nyal lokore makel shida mar permanent menopause mano en nyakwar leya kata kamano niseduoko kiwacho kacha ni ko wechwe sindan
to ovaries ge nyalo chango kaito wakete ratil mane mabeta evil. Yes. Daktari wasedonja donja complications achiel moko kuom complications mag endometriosis en ni ng'ato nyalo bedo ni ok oyudo nyathi kata matin. Complications mamoko ni wacho ni remotely ng'ato nyalo yudo ovarian cancer kachiel kod gini dhoklichin ko miyo dhoklichin to koro oko mari nyalo bedo matek. Dhoklichin omire ma koro kinyal dhi oko, nyalo miyo ombich bi bed gi gimiluongo ni ombich koro intestinal obstruction, constipation. Koro kata kinyal dhi chup ombich yomire dhoklichin. Koro dhoklichin no kosemire koro in gi tabu, cho gi chiemo gang'o okethore. Mar adek koro luwore gi kama intie, ka complication odonje bladder tinena ng'ama kata pi ola kata obstruct remo pi okuog kata pi nyalo wuok sa asaya, bladder ni na irritable. Ichala ng'ama saka sa in kanyo kar bladder kanyo rama kar olo pi. Nyisi ni aseneno cases ma endometriosis ni oboye ng'ato. Oboye moko okiywe, ngena ng'ama ok nyal breathe. Mana abaseneno in my practice. Koro complications ko boro reka mentie mag reproductive tract ng'enyne en nyuol ok nyal bedo go to gi remotely ovarian cancer to gi chronic pelvic pain, rem ma piny ich mionge onga ngima. Yange ngangima kosa sawa ni kata ka iri origi jawo dibeni gi pain. Ine koro yonge life, yonge quality ma ngima ni orumo. Nena ngama ni pain throughout. Koro mago quality of life mari mende poor. Dog pain. Mokalo. In japuonjre in student? Nasetieko school. Nisetieko? Okoro sani intiere oko ka itimo tijeni, iloso gigeni? Poda manyo tich. Podi manyo tich, to koro seche ma iyudo thieth nitiere kaka ngima ni ochung' motegno maber? Seche ma iyudo thieth ni, ngima ni koro ber ok orach ahinya? Okorach ahinya, nyalo wacho okorach ahinya, lakini ing'e ni ka nachako chieth ni, ne ginyisa ni an gi options ariyo. Either I freeze my ovaries or get children early. To gini affect you mentally. Nikech in ka daktar osenyisi gima chandruok mantie. To koro ipenjri korwa an first born, sindan mochwoyo no en 38,000, aonge tich be, to ntie nyithindo moko maluwa, yani gini mi in gi mental health problems. Nini affecti budreni kabisa. Wacha dier, nikechi obro kelo depression, mano achiel complication mano kwacho, iwinjo financial, yath michuono kene beche yot. Minyo kose wacho ni nyano wange kweni moko, jomoko usalo 38, mano guuse aina. Kabi simba oko kiyena? Hello, aoko, penj laktar? Yes, kami. Machiegni penj laktar? Wacho ni sa. Ting nwa duonde malo matin? Wacho ni ya. Asebedo gi rem no kuom ndalo mang'eny, koro yath manyalo tieke mana penjo. Mar ariyo, adwa ni mondo ruto tuda gi jozenka yawa, leo gi nyathi e dhot. Mar ariyo to tudore kod weche mag somo, ma chendo ni to tudore kod weche mag ngima, wabro kete e okang' machielo. Wacho ni sebedo kod rem ni kuom thuolo mang'eny mokalo, penjo kaka nyalo yudo konyruok. Ng'eni koro kingrem to na pain management, nitie yadhe mag pain mag rem. To nitie thieth mag hormones kaka mosebedo ogo. To ka ng'ama osenyola nyisi nitie operation be igolo system. Ng'ama osenyola igolo teta ibedo gi kwe. But option be momiye mar if freeze eggs, ovary igolo eggs ni tinyalo freeze nikech gino destroy kech sandan mo chuocha ni bende wacho ni duoko ovary function mar ovary dok piny. Endometriosis itself bende ketho function mag ovary. Ng'en options ni 10. Koro one option momiye no inyalo freeze eggs. Inyalo golo egg ti freeze. Ti freeze. Tong nyalo bedo kata frozen kata for 10 years. Koro chiemo midwaro nyathi
to koro itimo ni gino na IVF. Ikawo tiduoko. Koro gini itimo test tube baby, itimo IVF to so uterus to dongo. Mano en option. Ok en gima yot. Ngima endometriosis ni en jomane kode winjo matek. Koro winjo psychological, mental, nitie financial, to itself, future, en tabu makodonjo ni to koyot. Daktari, ote mane madimi jowa maneno chenro ni dwe makoro wahingo endometriosis, ote mane madichiw ma ok digombo mondo mi oganda wa wigi owil godo kata matin. Mae madhi bedo wachwa mogik odiechieng' makawuono chenro wani. Gima dawach ni jo winjo ni ka in gi rem ma iwinjo sama idhi malo, rem machakore kapok idhi malo, rem mamedre ka sama idhi malo, rem momedre ameda bang' dhi malo, dhi mondo ne daktar mondo inwang' thieth kapok tuoni odhi mabor. Nikech kodhi mabor to koro thiedhe tek. Kapono idhi bi nwang'o diagnosis machon mapiyo, inyalo nwang'o konyruok mondo kik odhi stage makoro en advance, makoro inwanga koro options magi koro tin. Koro piny chikre mag dhi malo, jothurwa kik beda ni koro muonyo yien, imadho yiende nyaluo kubni gi kubni, mago ok bi konyi. Kubni go ibiro madha to tuo medore, tuo medo spread, tae koro ichopo stage makoro konye tek. Kichako chon nolodhi ajuoga, iluo nowacho kamano. Mane gima nang' awachi jo nyikwa Ramogi. Chako chon olodhi ajuoga. Ok iwacho kamano? Iwacho kamano daktari. Mane gima kora awacho ne nyikwa Ramogi kawuono. Erokamano ahinya. Kaka warrior, wach mane madinyiso oganda wa ne jogo maneno chenro ni odiechieng' makawuono? Anyalo nyiso nyiri kineno ni periods ni nitie gi pain man persistent, kiki ignore, dhi daktar mondo ong'i. An seche moko I wish gana ne dwa ng'e chon, cause nitie ji ma tia gi visen to their life goes on well. But koro an naseng'eyo ka en late, akia gima nyalo timo. Koro to chanda be support be akayud maber. Seche moko ji neno ni in I pretend ma ok gima nyalo timre. To adwa nyiso nyiri ki in gi problem kama dwa chalo gi mara, dhi laktar mondo ong'i kaka konyi. The earlier the better. Chako chon. Benolo dhi ajuoga. Owacho ni dhir laktar. Dr. Ongech, kapono ni ng'ato dwa tudore kodi, ng'ato dwa neni, inyalo yudi kanye, inyalo neni kanye, in laktar mar joma mine, omiyo nyiswa kaka ng'ato nyalo dhi ir laktar mondo mi oyud thieth e seche maber. Ne adaka chiela wuoyi wachno. Mokwongo an Nairobi. Koro ki in gi tuo mawacho ni daktache apuonjo kata Balarang ma University Nairobi. Asepuonjo laktari ni Kenya kama ngima. Mombasa nitie laktar, Homa Bay nitie laktar, Kisumu nitie Dr. Kula, kamona mona nitie daktar kidhi Siaya. Kuongi tem gi daktari machiegni kodi mondo idhine. To kotamo chuni nyaka ibi Nairobi, tidhi Google, tidwar Dr. Ongech, timonwang'o direction kama ibire. To ibera bende igona simu Migori, Migori nitie dokta. Asepuonjo nyaka Balarang. Koro nwang' konyruok kama chiegni. Koro kotamo tidhi Google timanyo Dr. Ongech. Jono dero. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV, wariwore kod piny ngima e hingo dwe endometriosis. Kikilinga chako chon ber nolodhi ajuoga. Kineno ranyisi ka ring matek mondo miyud konyruok. Mata ina Ndutho Tieno, oriti masani.